Riwruok mar SHOFCO oyawo bade machielo e gwenge ma Sega, kaunti ma Siaya, kama gichiwe bas mar konyo chenro mopogore mag dongruok e gwengego. Jaratije mar SHOFCO Kennedy Odede wacho ni yawo bade no en chenro mar chwalo chenro mag ji machiegni gi jopiny. Senta no oyang ni biro chiwo tiegruok mag ICT, ohala, kar chweng'o makanyakla kod chiwo tiegruok e weche mag telo. Bas mochiwno oyang ni biro konyo e safache mag riwruoge joma mine, romo mag thieth e kind mamoko. Chiefs and assistant chiefs feel most welcome. Also, nafuraha kuwa mumejitokeza kwa wingi mkajiunga na shirika hili ambalo limeleta mabadiliko makubwa katika eneo letu. Na naamini kuwa mutakuwa ambassadors wema, mabalozi wema katika mashinani ili watu wengi waweze kujiunga na shirika hili kwa sababu kweli tunaona matunda yake. Ajao yoma ajasi ya county tokaja okaero siasa tole kisugi mara chia kaka uono sia koko nyenye dotelo yawa we have to be one thing wako ko kainya wari uru wakonjowa kora bo kama babiro ma election jogo kora don kwa hivyo sana tolo mani kagi alanya tiu okaja siasa wanilu pin watika kagi mara di achiel